grade mar 6. Chon ne ntiere nyaka grade mar 8. Jopuonj osebedo ka tin. Koro ka gigike grade mar 6, samoro ok dhi dwarore ni jopuonj mag primary med mang'eny. To jopuonj mag secondary dhi dwarore ni mondo med mang'eny nikech koro klas 2 koro odhi e secondary. Chon ne en higni 4, sani koro dhi bedo higni 6. Dhi dwarore ni jogi sirkal nyaka med jopuonj mang'eny. To sirkal wasebedo kwa penjo ni bende uikoru ndiko jopuonj ka nyithindo gi obiro e okang' mar secondary. To sirkal osebedo mana ka nyisowa ni gari nosewuok e station. Wan gini waikore ne kendo wadhi CBC osemako piny. En gima wadhi implement. Koro mano en achiel, jopuonj madwarore. Mar 2, materials midhi puonj go nyithindo. Wasebedo ka seche moko kwa bede bura ma wantiere to wawinjo